Koro tok nek mar okil Kyalo Mbobu e apaya ma Magadi odhiambo manyoro, familia mare koro dwaro ne piny owacho odonjre mar neno ni oyudo ratiro mare. Kaka Nyakidi leronwa, riwruog okinde pacho ka LSK kod mano mar okinde madongo okwedo tim makoch manotimoreno. Ma gwenge mamayani sub-county mamuka e county mamakweni. Gwenge gi e dalagi okil Kyalo Mbobu manyochiel gi magina odhiambo manyoro e apaya ma Magadi Road boma ma Nairobi. Owadgi Mbobu maluwe mano James Kaluki olero ni nek mar owadgi en gino mapodo mako gi kod buok man ni kuom higni 37 mosetiyo kaka okil. Ne en jal manohero tije. Kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Ei ote margi, riwruogo kinde pachoka LSK okwedo nek makamano kagiwacho ni nek makamano chalo manochan. Wirani okinde osebedo kigeto kaluwore gi tich magitimo. Jatend LSK Faith Odhiambo bende omedo ni kido mar lweny kaka mano mageto kinde thiro kenge machiwo ratiro mani nitie dwaro mabedo gi alwora matich maonge donjruok mora mora. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation. Without fear, we don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwa baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Komachielo, riwruogo kinde madongo kata senior council bar owachei ote margi ni obila nyaka maka chije motimo kamano ni mano hiyo mabad migao madoho biro bedo kodie. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi bende oro ote mekgi makuyo kaka yor chungi achiel gi familia. Mbobu mosetiyo kaka okil kuom thuolo malach ne en japuonj mar weche chike mbalariany ma Nairobi. Bende nosetiyo kaka jakom mar Political Parties Dispute Tribunal. Dwaro mar familia Mbobu koro en mondo piny owacho odonjre bar neno ni ratiro yudore kendo chich manyotimo tim makochno omaki. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.